Oya orenya kwa Ramogi Juang kino machiegni ma en chenro mar miero mar piny mabiro ni pile pile okinyi kokinyi wuok tich nyaka chieng' tich abich okinyi ma kawuono ka en tarik mar 25 dwe mar aboro orwakni machiegni chenro ni mar piny mantiere kidieny mar yiero mar Kenya higa mar 2022 machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Oya orenya kwa Ramogi Juang kamora mora maintiere ageno ni chiew maber ka bende odiochieng' ma kawuono weche mopogore opogore timore e pacho kae mano moriwo nyaka chenro no mar chamo muma ne gavana moyier mago maderoma 46 ma bende oyiere kor gwenge duto ma pacho kae kaka kawuono gichamo muma tok mana mano kende jod bura bende kuchakore odiochieng' ma kawuono gibiro chopo od bura kacha mar mondo mi otimnegi orientation kata otang'negi kaka od bura chalo mano motelo ne yawo od bura mar 13 ma pacho kae machiegni nyinga Joyce Oduor. Orujo kanyanam kamoro moro mintiere en geno mara ni iru pinya e yo makare arwake chenro mar pinya chenro machakre sani nyaka saa 6 mar odiochieng' bed kodwa nyaka giko nyinga Sharon Ong'ao. Joyce Oduor. Yes. Isenyiso gi chenro ka una mana weche mana mag siasa jod bura manyien makra mok nyien duto se mana ka giwacho ni biro timnegi orientation ichiw nade? Achiw maber. Mak mane abachiw maber. Rotho no pin non wagonero kamana keni Cleophas Jakisumo Achiw maber. Jadunga kanyo. Achiw wana gisimbe mawuok e kaunti ma Kisumu gisepega mano maber. Nok geneno giro hadho pilao hadho diel. Akia kiditede nyase gi kosele timgi machal nade nikech apani budget ineno milionde mitiyo godo sidho kata mana governors manyien madonja kene wach mochal nade Cleophas amore idhi chamo pilau inyiso. To bingini nyasi makamane ni nyasi maduong' ahinya ne governors madonjo mokwongo e komno mar governor bende wantiere kanyo kod joma mine mathoth mano yiero mahigani madhi bedo governors e counties mopogore opogore mago kuonde ma paro onego bed ni itedore jopiny pilau. Gigo duto katimore mana mar nyiso sunga koda mor mag jogo mane county jogo madonjo pisi manyien nitie governor matieko thuolo magi wacho ni tamar 2 bende osedhi korumo kwarango county ma Kisii county ma Homa Bay governor manyien donjo county ma Siaya governor manyien donjo county ma Kisumu governor mantie tam mokwongo en pod duoge tam mare kendo mogik mar 2 mano Anyang' Nyong'o gima timore gin kod sunga Sharon kata ngabir Joyce ken gi milion 57 kaka budget miketo mar nyasi mora mora inyalo tiyo kode duto kose nyalo ngado moko timo gik machalo inya tiyo kode machalo penjo maduong' ni budget mar milion 50 okong'una datimo nade chiemo kende koso nang nikech ang'eni nitiere chiemo nitiere tents nitiere rwako welo nikech nitiere welo mopogore opogore to chutho gidhi mane chiemo gi kaka iduso kuonde ma iduso nikech law governor to kro nyisa ni governor be nyone nyaka nanga apani mago omenda mathoth Cleophas inya tiyo gadi kama koso nyaka te giti apani nyalo tiyo matin ne 5 to modong' itimo goda to kan loso godo chenro nyiew godo kata mna yedhe kete osiptal maiso ni iparo marom gi Simbarach mano governor Sharon Ong'ao mano governor Sharon Ong'ao kendo kako wacho kanyo mane gimo timore county ma Kisii Joyce governor moyiera Paul Simbarati ma bende ne bura e county ma Nairobi ka ne oloso kendo to gira Ramogi Tv chieng' manyoro noketo lela ni kuom milion 57 mano ketenge mar nyasi mar sile kata kochamo momo dichieng' ma kawuono ong'ado nyaka milion 3.5 omenda modong' e wiye kanyo odhi chwala go dongruok kuonde mopogore opogore mano moting'o keto yedhe osuptende kaachiel kod awacho kata geche ma county ok odwa gari manyien awacho ni mtoka manyien en gi mtoke chiemo bende wacho ni en gi omuom mare moro monyalo chamo chiembe mano ranyisi makare mano ranyisi mar jatelo makare to county moko bende ok wacho ose mana chako tiyo kalure ni nenore kod odiochieng' mokwongo mochame muma mochako tiyo ne jopiny e county ma Kisii kacha e yo makare kata kamano wan kaka jofamo nego beni koro wachako timo nonro kapo ni pesa moketo tengego obiro tiyo godo adiere chopo dongruoge ma bendo singo ose pesa makamano biro lala koyano par ni counties e kunde mosewache ni omenda mathoth oselale mibadhi osetimo newa e counties mago en gimoro ma bende warito winjo e county Homa Bay ne por kikono wani gidhi tiyo go omenda maromo nade wan ka gin kacha alapno ma Homa Bay Stadium kendo ne loso chenro makare wani kono kodhi kelo chenro makamano achiel kachiel mano kochako kano sa
adek nyaka saa 6 mar odiochieng' kawuono ang' wabed kod ng'eyo ni oganda to wuok oko machalo nade to rwak gi machalo nade kata kwarango mana kanyo nyasi ma Kisii kachiel kod mano Homa Bay omenda motigo wanyalo bedo kwarango mana gi wang' wani oti kodgi e yo machalo nade kata kamano nyaka Ramogi jong morakni machiegni kochako sani saa 12 nyaka saa 6 mar odiochieng' wantiere kae an Sharon kachiel kod Joyce ka wakelo gigi duto achiel kachiel mabendo dhi chako weche manyien okinyi ma kawuono Joyce dhi bedo kanyo kae to Sharon ong'awo dhi kelo nonro no mar gazet bang'e nonro mar gazet kanyo Sharon kanyo wacho nitie weche mathoth karango gazete duto mantiere go okinyi ma kawuono ma Standard, Daily Nation, Business Daily gin weche motenore kod nyasi matimore counties duto tan ng'e gimomora kata mana higa ni stima bende gidhi chamo muma mar apis wang' ni joma mine notimo maber joma mine 7 oyier e lemo mar gavana wantiere joma mine mathoth kata mana tipo magi neno ka kopogore gi yiero mar higa mokalo noyier mana 3 kende sani koro en times 2+1 ber koso ok ber kabisa nikech nyalo bedo ranyisi ni jopiny sani keto geno margi e telo mar joma mine kata kamano we waket wang'o waseneno kaka telo mar Charity Ngilu nitiere county ma Kitui e county ma Kirinyaga kacha Anne Waiguru sani koro yiere e telo mar 2 mano ma bende bro bedo tam mare mogik waketo wang'wa mar neno ni telo mare dhi bedo yo machalo nade to jogo ma sani koro nyiene pap gin to gidhi telo nade ahinya e county ma Homa Bay kuma Sharon wuoke jo county ma Homa Bay osebed kata kamano we wanane ka telo mar ng'ama miyo biro kelo lokruoge makare koko manya koro muge jong mana kaka pile chenro mar mbaka romo bende wantiere godo chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 nyaka saa 6 nikech saa 5 ma bende twekete ka bende wadonjo gi chenro manyien mano mar weche manyien okinyi ma kawuono bende unyalo mana lero ni kwara muge jong nikech ang'eni idhi bedo kibado go twak e chenro mar openye Cleophas idhi bedo kibago twak e chenro mar mbaka romo odiochieng' ma kawuono gik mosebedo kanyo katimore wadhi rangane ni od bura no mar 13 mano ma koro dhi chako bang' ka jod bura go oseyier gin ikruok mag odiochieng' ma kawuono nitie gino midhi tang' negi kata dhi nyisgi kaka od bura chal giduto yone gichopo kata kar saa 2:30 mar okinyi chenro go duto kachako kanyo kata ka saa 3 bedo ka gisechopo kacha wadhi bedo kod jaod bura moyier e county ma Nairobi ka wadhi bedo kod jaod bura moyier mano ma kare chung od bura no ma Kibra mano Mwalimu Peter Orero mabende dhi bedo ka achiel okinyi saa 1 mar okinyi nyaka saa 3 wadhi temo mana nono ni ochalo nade ka warango sani od bura manyien makoro ji donje mano mar 13 kapoka oluonge kendo uchako chenro kendo twak margi twak dhi bedo e yo machalo nade kwan mag kweth siasa mopogore opogore bende oyombre mana matin kwan dhi pog nade ka ji chopo e od bura mago moko modhi rango odiochieng' ma kawuono kachiel kod lemo mopogore opogore makata odiochieng' ma kiny pod wadhi nyime ni mar kiny en odiochieng' mar 2 mano mar chenro madhi timore kanyo e od bura wadhi bedo kod jofwambo magwa kanyo mondo mi okelnwa bende wechego matimore e od bura achiel kachiel ka itang'onegi alwora mar od bura ma pacho ka nitie jogo mathoth ahinya manya wacho ni gin jogo manyien e od bura kacha wang'e jogo man Lang'ata ka nitie jogo mobiro e tielo mokwongo e od bura gidhi thuolo bende mar chopo kacha ka mago bende ma osebedo kabedo e od bura gidhi thuolo bende mar dhi kanyo kata odiochieng' ma kiny kata ma kawuono mondo gine kaka chenrogo duto dhi nyime giduto kwan jo od bura maromo 349 dhi chopo kacha koro en gimoro ma warito ni odhi timore e yo machalo nade atokanga tok mano nyaka Ramogi Ajwang' wadonja e chenro mar mbaka oromo kama bende wabiro menyo ni chenro madhi nyime e counties amago maderom 45 e pacho kae mak mana ne ok wabi menyo duto wabiro mana menyo moko kum counties kama bende governors chamo muma parni kinde ma bende governors 45 chamo muma nitiere 2 ma bende pok oyiere mano governor e county ma Kakamega kachiel kod governor e county ma Mombasa ma bende jopiny abiro dhi e debe chieng' wuok tich tarik 29 kata kamano waduto wabiro riwore kod mago machamo muma waneni gichamo muma e yo makare mondo gichak telo ne counties e yo maber kochakore sani nyakango mol kanyo saa 6 mar odiochieng' ichako tudori kodwa e namba mar ote machuok ma en 236000 Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE YouTube bende wantiere live kochakore sani nyakang chenro rumo yudo wa Ramogi TV ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. nyakor Ramogi Ajwang' ambe med tudri koda e mbui maga duto te Facebook Twitter Instagram TikTok duto te @Sharon Ong'awo nyakor Ramogi Ajwang' ambe nan wana kanyo tudri Cleophas Oroche Facebook Twitter kachiel koda Instagram gi TikTok ikete mana kanyo kod Ramogi Ajwang' nikech ma en rupiny we wakwongo yuda weche manyien. Bwana Chebukati kama mshtakiwa
adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea. We are very, very satisfied. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures. Sisi tumia milioni 57 wakati zile dispensaries hazina madawa ama hazijajengwa. County pesa pekee yake itanipa ya kufanya kazi kesho ile shughuli yote milioni 3. Machiegni nyako Ramogi Ajwang' e weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Ogai mar Azimio Raila Odinga koro dwaro mondo jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo wuog e lemo mare motelo ne yiero ma ichan bagi wuok tich. Raila wacho ni Chebukati ni kod chilo modhuro ma ok onego miye thuolo mar chung' ne yiero moramora e Thurka. Odinga gi jalupne Martha Karua mane otero kisera margi Mombasa e kom mar gavana ne olieko ni okanga mar chungo yiero ma Kakamega ka achiel kod mano ma Mombasa gi IEBC ne en mano mar geto mono Azimio yudo ombulu mang'eny matero gi e telo. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, jatend Azimio ne okono jopiny mondo bio yier jalno malaro kom gavana gi otiko mar ODM mano Sharif Nasir e yiero ma wuok tich. Kata kapo DP okodure mar yiero maduong' tarehe 9 dweni, kweth mar Azimio nogo kambi ka chung'uro manyali Mombasa mano ni kom gavana no okowegi e yiero mawuok tich. Piem mapek ni e kind Abdul Somad Sharif Nasir mar ODM gi Hassan Omar mar UDA. Kae Odinga gi jalupne Mikai Martha Karua noseyo mayande obagi kod yiero maduong' ma tarehe 9 kuma ne Kakamega gi Mombasa odong' ka yiero governors magi. Kakamega na Mombasa ililengwa kwa sababu ya baba na Martha huyu. Lakini hata ufanye nini, siku za yani ikifika kila mtu fanye nini, hata hii itatereza tu. Wacheni Jumatatu tufuatilie haki yetu, tupate Mombasa na Kakamega tuwe na 24 wakiwa na 21. Kwa nini Mombasa na Kakamega? Ni kwa sababu maeneo haya yalikuwa wazi ni maeneo ya Azimio, ni maeneo ya baba Raila Amolo Odinga. Siko bende Odinga no kiro lwete ni yiero ma jalup jatend piny Kenya William Ruto kwacho ni okoyombo e yo makare. President elect sio mwingine ila ni nani? Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao unaendelea. Hawajifanya na wale watu ambaye hawana upendeleo. Hawakutaka ijulikane Kenya walio wengi wako upande wa baba. Tunaona ameweka watu kule vidudu watu kila siku wakiamka warusha madongo kwa Joho. Yes ndio alikuwa senator. Yes ndio alikuwa anafaa ku oversight Hassan Joho. Ikiwa alinyamaza wakati ule inamaanisha Hassan Joho alikuwa yuko sawa. Kweli urango? Jotelo mag Azimio ma okadhodho na mchumbi bende no kwayo piny ni obiro tombulu ni jachung' mar ODM mondo oyud kom gavana no. Tumchague Abdul Somad Sharif Nasri kesho kutwa. Sisi wa Kwale tunajua sisi ni majirani zenu na tumeamua tutawapatia support. Odinga bende no koni johera magi ni gidema na nyuok ka ginyayo horruok e seche ma bura dhi nyime. Uliona wale ambao walishikwa kutoka ng'ambo, si mnajua hiyo njama ilitoka huko.
Wale kazi yao ilikuwa ni wezi tu. Duond bura mar ODM noyudo kombe 5 mag od bura kuom 6 e kaunti ma Mombasa e yiero mokalo. Jokanyo 23 mag ODM bende ne oyier kuom 30. Seneta gi jachung' mar mine duto ne oyier gotieko mar ODM. Kalore kod duol mochung' ni yiero thurka IBC, kaunti ma Mombasa ni kod jolup ombulu maromo 641,913 ma igeno biro dhi yiero wuok tich mabiro mar yiero gavana manyien mabiro kawo telo tok Hassan Joho dhi e rutaya. Eric Owenga, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pachoka IEBC okwedo kwayo ma ochwal gi Raila ni jakom duol no Wafula Chebukati kikta yiero mar kom gavana ma Mombasa gi Kakamega. IEBC kokalo e mbui margi mar Twitter wacho ni ote mar Raila ok ni kare nikech yiero itayo gi apisas ma iluongo ni returning officers ma otelo ne kuonde ma opogore. IEBC wacho ni ikruok oseketi ne yiero ma Mombasa ma ibiro taa kod Ibrahim Swalha Yusuf ma en returning officer mar county, to Kakamega to ibiro tae kod Joseph Ayata. Raila ne oloso Mombasa ka osundo ni jalup jakom IEBC Juliana Cherera ema mondo okaw ting' mar yiero go. Duol matayo yiero e pachoka IEBC ochwalo ne doho maduong' mogik oboke ma otenore gi yiero manyocha obagi e pachoka. Oboke go oriwo kodaka form 34A, 34B, 34C koda 34D. Gino oboke mabiro konyo e kinde mabura ma ochwale doho mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya. George Bati miyo walerno. Bang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua makobura e doho mamalo mogik ka gikwedo loch mar William Ruto e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kendo chwalo dwaro mondo duol mar yiero IEBC otere nyim doho moko kuom mwandu mane gitiyogo e kinde yiero ma ok okalo seche 48 kar odiechieng'. Jatatije ka IEBC Marjan Hussein Marjan, Commissioner Boya Molu kod achiel kuom okinde mag IEBC ne ochopo e doho mamalo mogik mar chwalo gik ma chik dwaro mondo gitere doho tok yiero. Commissioner Boya Molu oketo ayanga mwandu mane gitero e doho mokoni oting'o forms mane otigo e kuonde goyo ombulu, mago mane otigo e lando duoko mar kuonde chung' od bura, mane oriw go ombuj jatend piny kod mane oland godo duoko mar ombuj jatend piny. Certified copies of all Form S, that is Form 34S, and certified copies of Form 34B, and certified copy of Form 34C, and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulations. Mwandu go maigeno ni dhitigo de bura mano makne duol mar IEBC, jakom margi Wafula Chebukati kod commissioners mamoko, oting'o mago mar Raila Odinga kod jalupne Martha Karua, chich nine otigodo e kuo mar ombulu magilieko nine otimore e kinde yiero. Kata obedo ni Commissioner Boya Molu ne obadhore ne yango gima ne okelo pogruok e kind commissioners mag IEBC e kinde lando duoko, okoni en gadier ni onge chochni manobet kamodong' giwene doho. If court make an order to submit, the commission is ready to submit any information that court would require to submit. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation, but that is why we have court. It is court to determine. All those forms are also submitted in electronic format. Commissioner Molu is representing us, and whatever is said basically is the commission's position. Kotenore gi bura modonjnegigo, okil mar IEBC Wambua Kilonzo olero ni gibiro chwalo duoko margi chieng' ngeso kendo gin gigeno ni doho biro timo tichne kendo chiwo ratiro. George Bati, Ramogi TV. Kaka yor ikruok ne yalo bura ma kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya, riwruok mar Azimio la Umoja koro yango okinde madhitelonegi e burano.
Kweth mar okinde oriedi e kidienje ang'wen ka kidieny mokwongo en mar okinde madito ma oriwo Forez Norje, Philip Murgo, Okongo Omogeni kod James Orengo madhi telo negi. Kidieny mar ariyo en mar okinde ma idhi telnegi gi okil Paul Mwangi ka okinde mamoko e kidienyno gin kaka Jackson Awele, Julie Soweto, Velma Maumo, Dan Maanzo, Fred Orego, Tom Masharia e kind mamoko. Kidieny mar adek mar okinde 25 dhi konyo e chwalo burano nyime. Kanyo oting'o Tony Moturu, Arnold Oginga, Winnie Makaba, Deborah Bubi e kind okinde mamoko. Azimio bende oriedo jolonya mabiro konyo e sumo paro ne okindego e kinde yalo bura. Jong'ad paro gin Prof. Makau Mutua, CN Kihara, Dr. Adam Solo kod Caesar Wanjau. Kawadhi mbele en ni jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni oseyo duol matayo yiero kod kiewe pacho kae mawacho ni otiyo kanyakla kod jochung' mag duond bura mar UDA e chocho duoko mag ombulu mar jatend piny Kenya e gwengego mag Masawa mano e yiero ma higani. E twak mare kod jafwambo weche e log tich maduong' mar Jubilee, Kioni olero ni agents mag Azimio ne otam donjo e kuonde luto ombulu e Masawa kaka yo mar kwalo ombulu. Kioni bende okwedo lendo mane ogol kod Wafula Chebukati ni kwan mag jogo ombulu mane wuok oko mar luto ombulu e Masawa ne gin atamalo 60. There was never a yellow wave in Mount Kenya. The polls that had been done by many agencies, including the commercial ones, were accurate, they were truthful. What happened within Mount Kenya was massive rigging. And the rigging was done not by the employment of one scheme, but multiple schemes that were all aimed at taking votes from candidates who had anything to do with Jubilee, and also from our presidential candidate, Raila Amolo Odinga, together with the running mate, Mother Wangari Karua. Anywhere in Mount Kenya got 40% turnout was a record. The turnout within Mount Kenya was below 40%. Anything else is cooked. Odiochieng' makawuono biro bedo odiochieng' maduong' ne governors manyocha oyiera kod jalupgi. Nyasi mag chamo muma oikore ne jotelogo. Kata kamano, penjo moko nitie ewi kwan omenda ma counties otiyo godo e bago nyasi makamago. Walter Nyambaga miyo walerno. Kaka yor luorruok kod chike matayo piny Kenya, counties koro tieko ikruok ne nyasi mar puodho governors manyocho yier, nyasi ma obagi e counties 45 ma pachoka kopogore kod kaka Mega gi Mombasa ma yiero margi pok otim. E kata kamano ng'ur moko osewuok ni counties moko keto budget margi makorgi lach mokalo. Bad migawo mar omenda ni ogolo nikiingia ofisini ni milioni 57. Ndastajabisha wewe kwamba zile pesa ambazo nilitoa kutoka 57 katika function ya kesho ni milioni 3.5. Zimeongezeka tu na shilingi 1,600 kwa sababu ya advertisement ambao walikuwa wameweka katika TV ambao watakava live. Lakini nataka nikwambie ukweli wa mambo. Singetarajia kwamba nitumie milioni 57 wakati hakuna madawa katika hospitali. Nyamira County Mokio kod Kisii okolero ni kwan omenda magidhitiyo kod sidho Amos Nyabiro kod jalupne Dr. James Gisami. Maandalizi imeanza. E county ma Homa Bay, kamiti ma sidho PC Governor Gladys Wanga kod jalupne Yugi Magwanga olero ni gisetieko chenro duto e alap mar tuke ma Homa Bay kendo gin kod welo manyalo romo ji 5,000. Kata kamano, penjo pod mienje chuny oganda it kwan mag omenda ma otigodo e chano chenro no, wach makelo liet e kind jodak ma Homa Bay. Joma timo chenro mar neno ni governor
mancho yiero mancho jopinyo yiero ma Homa Bay County moluor Gladys Nyasuna Wanga to gi deputy governor Honorable Yugi Magwanga ochamo muma kiny gimoro amora oselos in place. Jopiny okwa mondo chopi, nitie welo modhial moluongi madhi chopo ka kiny kachakre saa 3 wachako program, omiyo kwa jopiny duto ochop machon obedi mondo ka program chakore to gimoro amora dhi makare. Migori County, kamiti machano chenro mar sidho chila yako kod jalupne Dr. Joseph Mahiri oyango ni gitiyo kod omenda maromo siling $1,500,000 e chenro manyaka sani giseiko. Ikruok te ma dwarore mondo mi nyasino otim odiechieng'no wasetiyo. Waseiko kar budho midhi bedeno, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te, johera mag gavana to gi jo Migori duto te mondo gichopi e nyasino mondo wachiw go telo ne jatendgi, tendwa manyoro wayiero. Lap mar tuke ma Narok bende osepie kendo Patrick Olentutu kod kamiti mare e counties ma iparo ni ok nyal muomore tiyo kod omenda malach. Kata bedo ni jakom kamiti maked kod mamoko go e kaunti ma Nakuru bende ni kod chir mar tieko ikruok, kata kamano Benjamin Joronge wach omenda pod biro kelo liet kama jodak biro dwaro ng'eyo kwan mag omenda motigodo. Apollo Tua Mabusia bende okodong chien e chenro mar chamo mama kiny. Wageni ambao wamealikwa kutoka nje ya Busia ni karibu 600, VVIPs 200 na VIPs 400. Tunatarajia kuwa watu wa Busia wataingia kwa wingi. Tuna pia mpango ya kusafirisha wengine, kwa kila ward itapewa gari moja ilete wafuasi wao ambao ni watu wa Busia. Kaunti ma Kisumu kata obedo ni chenro bagi onge ler mar kwan omenda midhi tigo de tayo chenro no mar sidho gavana Peter Nyang' Nyong'o kod jalupne apisi. Jopiny ma Siaya bende nie mudho ewi ler mar kwan mar omenda ma idhi tigo de sidho gavana margi manyien James Orengo kod jalupne William Oduol. Nyasi mar chamo mwa bende dhi chuching KICC boma Nairobi, kama Johnson Sakaja chane chamo mwa mar apisi ayanga, ka bende kwan mar omenda pod opondo ne jodak. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kom mar spika e od bura mar kaunti ma Homa Bay osechako yweyo wang' moko kuom ji magombo komno, kata odoko ni thuolo mar spika poko land ayanga. Od bura mar kaunti no osebet gi tung'ni e kom mar spika, ka moko kuom MCAs ma oyier kod jopiny giwegi dwani ng'ama biro kawo komno mar spika obiyo riw wi MCAs kanyakla. Ali Abich nigi lerno. Od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay dhi bedo kod spika manyien mabiro tayo chenro mag twak e od burano kuom higni 5 mabiro. MCS duto mane oyier e wards 40 e kaunti biro bedo gi thuolo mar go ombulu ka giyiero spika manyien mabiro kawo kar Elizabeth Ayo bang' ka gisechamo muma mar apisi. Moko kuom MCS ma oyier wacho ni dwaro margi en bedo gi spika mabiro riwo wi MCS te kendo tiyo kaluwore kod chike mag od bura. Spika mwagombo yiero en spika ma namba 1 en mung'eyo kaka inyalo ta wajumbe ma ok okawo kobedo nyakonchiel. En speaker ma ng'iyo ni members kaka gin onge ODM members, onge jo independent, onge nominated, ka wajumbe te gin wajumbe. Moko ng'iyo ni ma ja chama, ma ja independent, kata ma ja ng'amobedo nominated. Od bura mar ariyo mar kaunti ma Homa Bay ne obedo gi koko kod tulo kaluwore gi wach loko spika mane omiyo od burano obedo gi spika moingo 3 mane omako lemo ne yor kojolo toka spika Elizabeth Ayo ne othichi apisi, gino mane omiyo ringo dhi e doho. Ing'eyo ni spika en motayo gik moko, to kotayo sitting e bunge to nyaka bed ng'ama ng'iyo ni ere gima nyalo kelo lweny, ere kaka inyalo konye. Ageno ni spika odhi bedo go maber. Jopiny wacho ni od bura mar kaunti osebedo gi nying marach kaluwore gi koko kod tulo ka dwaro margi en mondo wang' ni MCAs oyier spika makare. Wasebedo kwa yudo wich kuot kaka jo Homa Bay e yor assembly makoko siko ng'enye dhao ng'enye, to spika en jakom kendo en emonono i assembly gi yore duto te jogo man kod weche maricho iye modhi kanyo
jogo man bende gi weche mag dongruok. Omiyo ok dwa her neno gima nyo waneno higni 5 chien kacha ni oyier spika to koseyiere to kinyi gole, oyier spika to koseyiere bang' jumbe 2 iyiero, manyiso ni ne ok odhi kare. Dwa her ni mondo obed motegno kaka koro gibiro ni mondo giyier jagono ma ging'eyo maber, nikech yiero ni margi mar yiero spika ma ok odhi e laini moro ni inia karachuonyo, inia Ndhiwa, inia kure. Regional no ok donje spika. Kamoko kuom MCS mane otiyo e od bura mar 2 mar kaunti bende chiwo ler e yorego eko ma yierogo spika. Assembly mokalo manyo antiere kata assembly mokwongo mane wayiero Ochilo kaka Samuel Ochilo kaka spika, kendo assembly mar 2 mane wayiero Elizabeth Ayese kaka spika, ne onge achune. Gini ne en ni ng'ama dwaro ondiko barua ne clerk mar county assembly. Ma clerk mar county assembly en motimo gigi duto te. Kata swearing in mag members miluongo ni oath of affirmations mar office, clerk ema timo. Ka clerk osatime to jok mane osalobicha kaka sana ng'eni gi lobi. Ng'ato dwaro kaka an beda Homa sub county anyalo koni jakanyatwa moro dwar. Okil Humphrey Obach, achiel kuom jogo eko ma olap dhoge ndong' ne lemo mar spika, wacho ni en gi yie ni yiero mar spika ibiro tim ni thuolo. Kata mane constitution, we talk about regional balancing. It's a fact mok do wuonde ni anodhi wacho niya ni ng'ane nyaka wanyalo yudo ng'ata no. Nikech kika hotel itero kamoro achiel kone midhi develop. Balancing is very important. But ingeni koro is up to the sitting governor and the deputy governor mondo chiw that direction. So whichever direction magichiwo no emobro timo nade, emobro luwo. Ko fall on side marwa, I will be in the race. MCS 40 mane oyier tarik 9 dwe ni koting' maduong' mar yiero ng'ano endo mabiro tayo od burano kaka spika kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Doho ma Kakamega oweyo thuolo jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza gi rambum mar siling milion 10 kalure gi bura mar neka ma itudego. Didmas nodonjne gi ketho mar nego rawera moro gi bunde chieng' yiero. Didmas nodagi ketho makamano e nyim jang'ad bura Peter Ojwanga. Doho ogolo chik ni Didmas kik wuog e kaunti ma Bungoma nyaka chije duto 23 ndeka dhog gi kaubila kendo chiw neno magin godo e wi nek ma itudogo jaod burano. MU. Yes. Toka wadhi kaunti no ma Kisumu en ni report yango ni e Jumachiel maromo ji 9 osemonji kod jomaundu mapoko yange e kaunti ma Kisumu. Ji 2 kuomgi osewito ngimagi kama moko to dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kardak ma Kisumu East, alwora ma Nyamasaria, Molem, Rabuor, Ofunyu kod Ragumo. Uganda koro dak kod luoro kalure kod monj ma kiny ka kiny ma osebedo ka timore e alwora go. Monj ma kamago timore ga chakre seche mag ang'ich welo ka mudho donjo, mana kaka ileronwa kod moko kuom jogo ma oserado kod midhiero no. Chieng' Monday tarik 22 na atieko tich mar asol. Gimoro saa 3 na wacho ni warawe ol kanyo mondo ane kata mana news mag Supreme Court gi. Koro kono chopo saa 3:15 naneno ka koyo medore, koro nawuok mondo adhi akaw jaket moro mondo aduga ne mpira. Koro ka chopo machiegni 20 meters to kuma ninde to awinjo mana ka gimoro chwado tok wiya to achal ka gima shoko goya ta lwar piny. Kane gisaa awuok nyiewo mok chapat Molem ka gi gweno gi energy. Ema poka pikipiki moro kala temo go tok wiya karka. Ema lwar piny temo yuak kata onge kanya yuak. Adede kamano. Mama leta kawo brother nditemo ko waosi. Gweng'wa ka of late insecurity dwa bedo ni dwa ng'eny ahinya. Jok ma igoya goya, kuomi kwale ute,
odwa bedo mang'eny ahinya of late. Paul Oumaganga, ma bende ne omonji e pare otieno ma piny noru godo kawuono, leronwa gima omiyo weche mag arita orochore e alworago. Nitie a few clicks within Kisumu East madwaro no yud gik moko ma ok gichwero loya. Mane problem ma waneno ka nitie gweng'wa ka. Jok madwaro ngima mayot iyudo nade? Security mar area waka bendo nego bed enhanced. Nitie kuonde moko mag mudho minyalo kete taya. Koro kaka kuma nogoya from a distance of a center to kuma nogoya onge taya kata achiel. Koro jogo nokawo advantage mar onge taya no to gigoyago. Kaeto ne giwuok e toka no kaneno. Boniface Ogutwa Kach, ma en jakanyo e migawo makedo ne ratich oganda, to wacho ni gimiyo jokanyo mag arita ndalo 7 mondo kaw okang' mar jiwo arita kwe, ka ok kamano to gibiro kawo okang' e lwetgi giwegi. Wan kaka migawo sani wasabedo gi cases madhi 9 e wik achiel mokalo ni kende, to wasabedo gi moko ma date back even to as 2019. Omiyo wadwa kwayo ni kagik Friday ka onge ng'amo maki mo awinjo notere court, to wan kaka joma kedo ne ratich dhano wadhi bet piny to wadhi amua hatua mwadwa kawonu. Ni kok wayudo duoko on Friday, wan kaka wawacho no, to on Monday wadhi kawo hatua. Mondo othir midhiero mag maundugo, magi e kwayo magin godo. Kabeto okwong gini moro mane gino Uhuru Muigai Kenyatta, ker mar Kenya, okelo ni mondo non jopengi maber. Number plate gi, brake light gi, onego bed ni ng'iyo gi mondi. Ok ni ng'ata riembo peng kata nyathi matin, ng'ata riembo peng. Tek no ng'e riembo peng oriembo. Nyaka non gi matut mondo ng'e ni magi joma chal nade. Kwa mondo ka gigene ka police post moro kata molem kama nya konyo. Olosnwa yore obed maber maka nitie any emergency tinyalo konywa yo mayot. 2, gi improve security patrols within our area maka ng'ato nigi chandruok tichopo ire mapiyo. Polisi onego place kaka Ragumo kama chief nitie. Gima mono keto APs kanyo kata police kanyo en ang'o? Mokwongo police wadwaro ni sani uwuog oko mondo make sure ni patrols du omedre. Wadwaro ni uwuog oko mondo make sure ni ng'ata ma osabedo katimo maundu ni nikech magi ok gimo chako nyoro kata nyocha omaki. Ne jotendwa moyier arita kwe mar jopiny ma Kisumu ni e lwetu kaka jotendwa mano wayiero. Omiyo wadwaro ni udhi ubed piny mondo uchak kawo hatua ma make sure ni ji te ma odak Kisumu ka odak gi kwe. Alwora ma Kisumu osebedo kod kwe e kinde yiero, kendo muoch mar maundu okelo buok ne jopiny. Jokanyo mochung' ne arita medo twak ka gigeno yudo duoko makare mar jiwo kwe e gwenge mani kod midhiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En wach malit ahinya kendo wantiere kod geno ni ten county ma Kisumu biro ting'o malo chala mar arita kwe. Moko kuom gwenge kama bende sani koro nitiere rochruok e arita. Kata kamano ka wadhi mbele, bang' report manyo oyango ni athung'a mar anguro kata swine flu omuoche e county ma Nakuru. Ten county no koro lero ni kit athung'a malandore e gwengego oken mano mar anguro. Migawo mar thieth e county no yango ni athung'a malandore kono en mano ma kawaida kendo otise ni influenza type A mano subtype H1N1. Simfra Sokinda gi ler mathoth. Migawo mar thieth e kaunti ma Nakuru ochiwo ler ewi athung'a masani okwako kaunti no. Ataro mar lipot manyo ochiwo odiochieng' manyoro, migawo no wacho ni kit athung'a mane ofwenye kaunti no koro ginono matut kendo yango ni en mano ma otisi ni influenza A. Apisa matayo thieth e yor kojole e kaunti no Laktar Daniel Wainaina wacho ni influenza A kidieny ma otisi ni subtype H1N1 en koth midhusi makelo athung'a ma kawaida. Medruok mar kwan mar jogo momako athung'a no itudo kod kinde koyo mane ogwaro e pacho ka. Wainaina olero ni athung'a mar H1N1 bende nyalo kelo tuoche ne jamni kama oting'o anguro kata kamano ma ok athung'a mofwenye kaunti ma Nakuru. Wainaina wacho ni athung'a en tuo mamako ng'wech kendo landore e yo mayot. Omedo ni onyalo kelo tuo ahinya ne ng'wech mapiny, ahinya ne nyithindo matindo, jok ma hikgi oniang' kod jogo modak kod tuoche mamoko. Tuo no landore e yo ahonda kod bedo machiegni gi jok mani kode. Kaluwore kod lipodno, nyaka chop tarik 23 dwe ni, ji maromo 143 oseyud kod athung'a no.
Kuom kwanni 127 gin nyithindo manitiere bwo higni 5. Gie sani jotuo 135 osechango kendo ni pacho. Ji 7 kasani ni e ute thieth ka ng'at achiel osewito ngimane. Kaluwore kod medruok mar athung'a ni e pacho ka, oganda okwa mondo obed akicha ne mako tuoni kendo rit ler kinde duto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Ajwang'a gi lipota mar Simfros Okindano emochopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano chenro podi iye lach ka moko kuomu bende neno koseriwore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Mano moriwo Ouma ka bende wacho neno ka entiere gwengego mag Omboka Nyamkago. Flozi Anet wacho neno ka entiere Siaya Town, owinjo wa e yo makare kabisa. Rolex Odhiambo wacho ni Mombasa Nyali okwe, warito mana duoko madoho mamalo biro yango kendo wan kod geno. Ka bende wacho na chopne ote kanyo kuom Ragana. Odhiambo Zaka Seise bende wacho neno e yo makare ka entiere Thika Town. Ka David Onyango bende neno wa Sanga Joel bende neno wa yo makare ko wacho no hero Ramogi TV ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang' med mana kete e Ramogi TV okinyi makawuono e chenro mar piny mabende podi dhi nyime kata tok yweyo mwaka osani kama bang'e nyawadwa Sharon Ong'ao aneno ka ikore yo makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nelson Mandela nobu de jela higni 20. Nyarwa chati rom nadi dongo pongdi? Nyarwa mane? Ane ma paro ne weche moko machon mochwanyo chunyi. Silvia ma. Bye. Nyar yako ja. Kata kichati ndibiro kwa woche ne ya. Anto kichati jaya. Unasikia nya? Ka wuon gi no jwange modhi loka monyombu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Waluare kuliet pa Wamiyo moae thurwaka kod moae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Nyakora Mugajuang okinyi majaber chien tarik 25 dwe mar aboro higa mar 2022. Kamoro mora mintiere arwaki e nonro mar gazet okinyi makawuono. Mana kaka pile wanono gazede ariyo. Mbele naka antiere gi The Standard kanyakla gi Daily Nation. Mabende okinyi makawuono adwaro nono mar mondo miwang'e ni en ang'o mabende nitiere gazede makawuono. Mamulumbi okinyi makawuono ibro dhi duka kacha to inyiew. Koka mana kaka pile wajobedo kod jofuambo kwanono godo gazet. Okinyi makawuono yudo thuolo mar bedo gi jafuambo mong'ere kaka Eric Okeyo Kizito. Kizito arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Ichio nade? Achio makare kendo wadoko Nyasaye erokamano kuom miyowa okinyi masani. Koro wan ka mar mondo mi wayanga ne jopiny gigo moketo oboke makawuono. Erokamano ahinya. Nyakoro Mugajuang mana kaka pile wachako kod thund weche mabendo chiwe gazede ariyo. Okinyi makawuono thund wach maneno komi pek e nyim gazet mar The Standard en kaluwore gi chenro mar chamo muma mag governors moyier. Governors mabende ni yiero chien tarik 9 dwe mar aboro. Tipo magi aneno koket ka Eric Kizito. Ka bende wang' ni joma mine otimo makare. Nyaka gisani wantiere gi governors abiriyo mago mag joma mine mabende oyier. Wang'ini county ma Mombasa gi county ma Kakamega pok oyudo thuolo mar yiero governor margi mabende gibro timo chieng' wuok tich mar juma manyien. Manen ema wach mabende aneno kopedhi e gazet mar The Standard. Kokamano wach mopedhi e gazet mar Daily Nation di wach nade mana kinyisi Nyakwara Mugajuang Kizito. Wach moketo boke mar Daily Nation kae en mana mano bende mar governors ma dhi donjo dhi chamo muma mar mondo mi gidonjo opis kawuono. Kod be mano mar dala Moi kae. Kama koro nodong' achiel ma yiero medhe tim wuok tich ni. Wuode mar Raymond ma koro wenge Ruto kod joge giketo kanyo tir magi konang'o ni koro gida duoko gi dala gite. Mano be koro mi peke oboke mar Daily Nation kae. Aneno gi dhongere Daily Nation okete mamit kanyo ni going for last of the Mois. Wang'ini manen Senator County ma Baringo mano Gideon Moi bende nogolo oko yiero ma higa ni. Koro wenge duto te ng'iyo karod bura mar Rongai mantiere county mana koro kama Raymond Moi ochung'e. Yiero biro tim chien tarik 29 odiechieng' manyoro. Jotelo mopogore opogore mauke kweth mar Kenya Kwanza bende notero kisera margi mar ombulu. Kata kamano yiena mar mondo miachak gi gazet mar The Standard kaluwore ni thund wach margi ema bende timore e kor gwenge 45 e pacho ka. Mano kaluwore gi chamo muma mag governors moyier nyaka gisani. Nyakora Mugajuang nyaka gisani counties abiriyo noyiero makata mna nyidendni moko bende gin Mikaika mabende noyier e lemo mar governor. Wantiere gi Gladys Nyasuna Wanga mabende noyier e county ma Homa Bay mabende koro loso historia kaka governor mokwongo mamiyo mabende noyier e gwenge mag Nyanza. Wantiere gi Cecily Mbarire manoyier e county ma Embu. Fatuma Achani noyier e county ma Kwale. Wang'eni Fatuma Achani na en jalup governor ma Kwale mano Mvurya. Bende wantiere gi Meru kanyo mabende noyiero miyo manochungi independent nochung' maonge chama mano Kawira Mwangaza. Wantiere gi Anne Waiguru mabende koro donjo kendo e lemo mar ariyo mar tayo county ma Kirinyaga. Susan Kihika noyier e county ma Nakuru. Wantiere gi Wavinya Ndeti mabende noyier e county ma Machakos. Mana kwa nyalo ng'iyo matut wach makamano mie peke it gazet mar 2, 3, 4 gi 6 mano mar The Standard. Kizito ng'eni bende nitiere governors manyien madonje telo. Wang'e senator ma Nairobi mano Johnson Sakaja mabende koro noyier gi duond bura mar UDA. Sharon en mor kanyo gi ilo ne governors ma koro dhi donjo apis kawuono. Nikech king'iyo gi kanyo nyidendi odonjo kae manyien. Bengine nche gintie lemo moro to koro ne kama ne chop mondo mi gibed governors kae. Ne gitiyo tich matek gi campaign ma iye no ketie matek tweta to giyudo. Koro en mor gi ilo ne johera mancho yiero gi ma oketo gi ma koro kawuono gidhi chamo muma. King'iyo kae nitie jogo ma bende koro king'iyo wuoth gi nche en wuoth ma obiro yani obiro apoya nono kaka ng'iyo Simbarati. Nche nitie od bura ma yudre bura Nairobi kae. To owuok odhi mana Kisii kuma bende ruedhi nitie madongo dongo mokedo moyudo. King'iyo kata Mtula Kilonzo giri ne gin senator gidhi ma gikedo ma giyudo. Johnson Sakaja giri
koro en mor gilo nikech koro lokruok nitiere mabiro mag jotelo e counties mopogore opogore ka county moko bende duoko mana jotelo manche gin go ka jotelo mana pok otieko kram na tamsa ariyo nikech chik wacho ni nego bed ni governor tiyo kuom thuolo mar tamsa ariyo ka ng'eny mano higni 10 koro nitiere moko mane otiyo kuom thuolo mar tam mokwongo yiero mar higa mar 2013 ochako golgi oko higa mar 2017 ochako golgi oko gichak gitemo mano bende maneno komi pek e it gazet mar adek kata mano mar Ken Lusaka nobedo governor mokwongo mar Bungoma nogole kanyo to noduogo bedo speaker mar od bura mar Senate kendo nodok sani no yiere kende ngene kinde cha nochung gi duond bura mar Jubilee yiero mawang'ni nochung gi Ford Kenya moyiere apani kata mana king'iyo gazet mar The Standard ite mar adek governors mabende nokoyudo kom e higa mar 2017 manyiso na gitiyo tam mokwongo to othich gi oko sana no kamoko kuom gi oyier aneno kanyo mana kaka iwacho Ken Lusaka mabungoma wantiere gi Joshua Irungu mano governor mabende oyiero sani Laikipia wantiere gi Julius Malombe Kitui to parni Julius Malombe ni en bende kanochung kata mana mokwongo Charity Ngilu nogole wang'ni Charity Ngilu nowacho ni nokodhi chung ka bende nwaneno wach makamano gi sani koro ene modonjo kaka governor ma Kitui wantiere gi Benjamin Cheboi Mabaringo Ahmed Abdullahi mano mawajia kanyakla gi Simon Kachapina mar West Pokot koro magene giringe yamo mar duondo od buche siasa ma pegin tie kuonde magiaye mano be mano miyo gi thuolo mar duogo maka dok en kamano nitie madoko duogo koro bi ne gineno ni mondo mi waduog mana gi od buche mantie gweng'wa kaka Ken Lusaka emomiyo duogo kanyo omiyo koro duche makawuono nyakwara moga juang governors mabendi neno tipo gi magi ka ponono ni bro nyiew gazet kata mnama ponono ni yiero mabende noloyo noyombo e yiero ma higani duche makawuono governors 45 moyier biro chamo muma parni governors ka chamo muma nego bedne gi chamo muma bang thuolo mar odiochienge 10 kanoselie kata mna nosepedhgi ayanga ni ma emoyombo koro bang odiochienge 10 bang kanagi osepedhgi ayanga kaka jomoyier ema bende koro duche makawuono gi chamo muma chenro makama wabiro bedo kwa kelo ni ite gazet mar ariyo bende neno ka opedh kwan mar omenda mabende governors mopogore opogore county ka county nego bedni ichiwo ne kanyo kwadhi nyime ite gazet mar ang'wena bende koro men mana kaluore gi pak gi puoch mano maga Mikeini mabende oyiere lemo mar governor mahigani neno kanyo gi dhongere ni county chiefs defied gender norms and big money to win waseneno kata mana governors mamine mabende noyier nagi kedo matek kuom ranyisi kata mana kwachako kata mana gi governor e county ma Homa Bay moyier mano Gladys Nyasuna Wanga nena ng'wech mapek kana gikedo kata mana gi jochung' mamoko kuom ranyisi Evans Kidero bende nochung' kata motegno gi independence nikech Evans Kidero ken jasiasa mayot osebedo nyaka governor Nairobi osebedo governor ten gi pesa be pesa mikwano to dong itune en gi pesa mikwano michok go nyoto nyochiek ma bed mayom tema Gladys Wanga orakre kode mokete piny koro en puoch gi pak ne Gladys Wanga kuom tiyo matek nikech ne en ng'wech maye tek ma kata ka ning'iye ji nok par nodhi bedo kako betni koro tiyo matek ma orakre gi dhand dichuo mogo piny ma koro odiochieng' ma kawuono en mana gi mor sa modhi ting'o mo malo kodonje apis kopogre kata gi Homa Bay Kizito bende nitiere county mamer nitiere nyadendi moro ka iluonga ni Kawira Mwangazi ngendo chung gi independent ete mobuogo bas ente makoro nobuogo ji nikech ngana nyalo ng'eni nonyalo thicho oko Kiraitu Murungi nopoyowa nikech nokwapar wan wang'e ni bas en bas motegno ma nyono kacha mane ringe ndara matek to yiengo bas ma bas nobayo ma koro donjo kanyo nyaka thika linturi bo oyiengo keto piny okadhe kindgi ma koro ebe kawuono mor dhi bede alap makuro kochamo muma puoch gi pak ne mine makamago kata mana county ma Nakuru bende wantiere gi Susan Kihika an Waiguru donjo kacho ke bende e thuolo mar tiyo ne county ma Kirinyaga e thuolo mar ariyo bende wantiere gi Wavinya Ndeti ma bende en bende notemi ngene no yakore kata mana no otemo
kana ingini en mana dhaka achiel kata mana miyo achiel e kinde chuo manochung' e kaunti ma Machakos kana neno kacha noyudo loch kanochungi otiko mar duond bura mar Wiper. Kuku mar gi nyakora Ramogi Tv kinyayo gazet mar The Standard biro somo it gazet mar 4. It gazet mar 6 pod en mana weche mag governors mana kaka Eric Kizito noselero ni Simba Arati koro donjo kaka governor e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono tok chamo muma. Simba Arati bende osekedo nikech kane ning'iyo kata mana joma nochungo do jochung' manochungo de kaunti ma Kisii. Samongere gi nosetiyo kata mana e tend Mwai Kibaki, e tend Moi, wantiere gi Chris Obure gi ni magi jo siasa mang'ula. Mago jo siasa mongirore. Ma golo gi na tek koro wuoyi matin ma podo jana. Owuok e od bura ma Nairobi ka modhi. Mano Dagoretti North modhi morakre gi wuoyi ka moketo gi piny. Mano en fuoch gi pak ne Simba Arati nikech golo joka no en gima yot. To dhi mogolo gi. Mabe juwacho tere kaka nowuok ka modhi mogo kwande modhi mogolo joka. Kech ne en gima tek mondo mi igol wuonu e dala tek nikech ng'ama tin wacho ni wuok e dala wuonu kodhi go dala ne ten odhi to golo jok ma koro wuonu ne ogolo gi e dala oriembo gi oko. Koro kama na Simba Arati bende nyakwa Ramogi Tv pono neno kata mna weche wa manyien e TV mar Ramogi. Simba Arati bende apani ka donjo kacha kana ka poko chamo muma mar apis mar tiyo ne jodak e kaunti ma Kisii kaka governor mare. Apani ranyisi mare bende koro ber. Nikech en achiel kuom governors ma bende noduoko kata mana chien omenda mar chamo muma ma bende noketi gi as a committee mar assumption of office. Noduoko chien ka bende wacho ni pesa ma kamano nyalo kata na nyiewo godo yedhe e kaunti ma Kisii. Ere kaka inyalo tigi pesa go duto te $50 kod 7 mar mondo mi ocham go muma. Mano omenda ma kore lach $57 en pesa maduong' ahinya nikech gich en dhi kacha cha to en ting'o muma nitie to koseyud judge ma mi muma no iting'o to gi joneno ok midwaro kacha cha gi jomoko be koseyudo ber kanyo to be en mana shere ma be oruma nie mane koro $57 ne dhine to koro nodwoke nyaka $3 kowacho ni koro moko madwarore onyamedo kata gimwayo fuku mare. Koro warito mana neno ka gichako maber kamano bende warito neno singo mabende na gichiwo ne jopiny e kinde mabende na gitimo kisera margi mar ombulu. Ponono ne gibiro chopo singo go kata oye. Kaunti mano Makwale bende waneno jalup governor Makwale masani mano Salim Vuria mabende ong'ere kaka Achani Fatuma Mohamed Achani mabende geno ni biro chamo muma odiochieng' makawuono. Kopogre gi governors we wana donja ne weche mag siasa kidieny machielo. It gazet mar 2 koro sani pogruok mar pare kind Raila gi Chebukati. Raila kanyo kana timo kisera mar ombulu e kaunti ma Mombasa. Ne jal mabende ochung' kod otiko mar ODM e kaunti ma Mombasa. Bende odiochieng' manyoro koro wacho ni Chebukati nego bede ni okta yiero ahinya lemo mar governor e kaunti ma Mombasa gi kaunti ma Kakamega. Mano nitiere It gazet mar 7 mano mar The Standard. Nyaka gisani koro Chebukati kata mana duol mar IBC duol mochung' ne weche mag yiero bende nochoko ochiwo kata mana ler ka bende giwacho ni returning officers mane kaunti ma Kakamega gi kaunti ma Mombasa ema nego bed ni chung' ne yiero makamano kendo gichiwo nying returning officer ma Mombasa iluongo ni Ibrahim Swala Yusuf kama Kakamega iluongo ni Joseph Ayata. Raila nadwaro mar mondo mi jalup jakom mar IBC mano Juliana Cherera ema chung' ne yiero makamano e kaunti ma Mombasa gi kaunti ma Kakamega. Raila Amolo Odinga koro wacho kama nikech onge kod adier gi Chebukati. To Chebukati e jakom mar duol mar IBC mabende koro kanyo owacho ni emano orocho yiero ma omone loch. Koro onge kod gadiere momiyo nodwaro kanyo ni mondo nyadendi Cherera mondo mi okaw yiero no mondo mi otato. Chebukati bende koro wacho nango ni yiero makuru italo ne gi returning officers makuro. To be gima pod wabonya wacho ni kata ka returning officers makone motelo yiero no to ng'amotelo ka en Chebukati ma joka dhi tiyo gi gima en mowacho. Mako Chebukati wacho ni agino dong' e lwet returning officer makucho to nitie gima ok donji kanyo nikech en jatend gin mochiw kata ka ichoro yiero go mbele donge gin manche gichoro returning officer ka nokochoro gi manyiso ni kae ebe onego bed no yie ni gini te nitie buoye koro kata ka nodwoko to nong'iyo yo moro mano nya dwoko godo Raila ni joka madhi timo kama koro an amiyogi mana yore matin magiluwo to ok notamre atama ni gimoro amoro dong' e lwet returning officers ka.
Koro mano bende Marela wacho kanyo ni Cherere monego beni koro tele wachno nikech onge gi adier gi Chebukati. Kata kamano Chebukati kata mnako kalo duol mochung' ne weche mag yiero IEBC osewacho ni kanyo ni returning officer ema chung'ne chenro makamano. Parni chieng' tarik 29 mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Kar chung' od bura 4 wards 2 gi counties 2 mano moriwo Kakamega gi Mombasa gibiro bedo ka gitimo yiero mabende ne ok otim e lemo makamago. Kwadhi nyime ng'ur bende parni nitiere e doho mano maduong' mogik e pachoka kata kiero Supreme Court. Ng'ur mabende nosechiw kod petitioners 9. Wach makamano pod dhi e doho ka bende jok manodonjnegi pod medo chiwo duoko magegi. It gazette mar 8 mano mar The Standard en kaluwore gi witnesses kata mana joneno mabende nanitiere e strongholds mago mag Azimio. Bende gibiro kanyo ka giwacho neno ni masinde mago mag Kiamskit mabende nitiyo godo gi duol mochung' ne weche mag yiero IEBC ne ok tiyo yo makare mar manual mabende nokelnegi kaka alternative. Giwacho ni nochopo negi modeko. Mago gin mana pod ranyisi mopogore opogore joneno pod loso kaluwore gi ng'ur mabende nochiwe doho mogik. Sharon, kar wach mar go ombulu kae matiyo gi manual kata Kiamskit pogruok chalo ka gima ne ntiere nikech wan kaka jofwambo kuon man wawuothe iyudo ka presiding officers moko nonyisgi ni mondo kik giti gi manual no. Mano nyisi ka ochopo e polling station to kawe to kete envelope cha to nyume i transparent box. Mamoko notimo kamano. Koro kwaduogo wawinjo nitie kuonde moko mane manual notiyo nikech inyaparo kano ni kinyidhigo ombulu chik nowuok e doho ni mondo kik ti kode. Koro kuon moko kwaduogo winjo noti kode to kuon moko presiding officer ni koni onyiswa ni returning officer nonyisogi ni kik giti kode magikete. Koro neno ka pogruok nitie kae manyiso ni nitie jok moko ma kuond moko sei moko nokogo ombulu nekech Kiamskit nokotiyo kata nok nyayud nonro mekgi mashindni. Koro kanyo bende wechego ma jogo machwalo weche makamago e doho nyaka ng'i malong'o. Bende kata mna king'iyo kata mna kanyo Azimio bende lieko kanyo kata mna neno moko kuom gwenge ma bende giwacho ni nitiere ng'ikruok mag masinde mag Kiamskit. Nitiere kaunti ma Kisii, Kitui, Migori, Makueni, Lamu, Kakamega, Elgeyo Marakwet, Mombasa, Nakuru ni kanyo, Mandera, Nyandarua, Homa Bay, Bomet, Wajir. Moko ma bende giwacho ni gin strongholds maggi. Piny kacha bende neno IEBC bende dochi manyoro Kizito kanino TV. IEBC bende nodhi mochiwo neno mage parni duolo kata mna riwruok mar Azimio nochunegi thuolo mar seche 48 mar mondo mi gichiw forms mabende noti godo e yiero. Mano form mar 34A, 34B, C gi D. Odiochieng' manyoro ni neno ka commissioner ma IEBC mong'ere kaka Boya Mulu notero kata mana forms makamago e doho maduong' mogik. Sharon, en bura ma iye dhi bedo ma lich ahinya. En bura maduong' nikech king'iyo kata kaka ncho ter ranyisi ma idhi mago burano notingi mana gi lori. Manyiso ni en bura ma iye pek kanyo to kata forms gi bende ka koro ng'iyo gi mos kata kapok oyalgi nikech gima nitie doho bok onego bed ni wawuoyo ahinya. To nitiere gik moko kendo to be kelo chich. Nya neno ga form moro ma Davis Chir nokete mbui. Kowacho ni kwan ma jo oboke ma Standard noketo gacha ni donge machal gi mantie form 34A ni. To form no ka koro ni ng'ie mos idhi chako ng'i chakre malo nyaka piny ondike ng'at achiel presiding officer ma nyaka kar agents presiding officer emondiko handwriting machal ma koro nwapenje to form ni en madieri koso magi to koro molosi mondo mi odonjgi kwan makata ma Azimio tero kani mondo dhi oneni machal. Manyiso ni nitiere ere kaka presiding officer nyalo ndiko form chakre malo nyaka piny nyaka kar agents ondik mo sign gi handwriting machal. Koro ng'eni sama nokete kacha to koro ne wan gi penjo mang'eny manopenjo ni to presiding officer notimo gimoro amora nyaka piny. Koro mago be gik ma aparo ni gidhi ng'iyo kanyo forms ma jogi dhi chwalo mbele kucho. Gin mana weche maliekore doho maduong' mogik kokadho kuom jong'ad bura mage 7 ema bende koro biro nyisowa mochiek gi manumu. Kokamano bende IEBC bende koro oramo kendo gintiere gi geno ni ng'ur ma bende nochiw gi ji 8 e doho maduong' mogik ibiro wit oko mano bang' kana gisechiwo forms ma bende nonyisgi mar mondo gichiw ahinya dwaro mar kweth mar
Azimio la Umoja. Kopogore gi mano, it gazet mar apar. Jaod bura ma Kimilili nitiere wach moro maluore. Wach makoro luore en kaluore gi bura mabende nodonjne godo ka bende ise mar nego jago moro mong'ere kaka Brian e gwenge mag Chebu Kwabi mabende nitiere e gwenge mag Kimilili. Nyaka gisani wach makamano nyalo kara na paro kinde mosekalo Didmas Baraza ne imanyo mar mondo mi odonjne gi wach makama ne ochiwore yanga ni obila odiochieng' manyoro na entiere e doho. Gisani koro jang'ad bura e doho ma Bungoma nochiwo ne fai mar siling $10,000,000 to bendo nyisa ni kikonyon gwenge mag Bungoma nikech obro rocho chenro mag joneno. Joneno iwacho ni joneno maromo 23 nego bed ni ndiko neno e wi tho mano mar Brian mabende ong'ere kaka Brian Odinga Olunga mabende liekre ni jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza nochwado magina. Sharon, ngima en gima duong' kendo ngima yudo dichiel. Opogore gi gik moko makata kolal tinyado gi nyiewo. To koro ka kao ngima en wach mok ni kare. Sama koro chopo kama koro jotelo bende koro iteno gi weche mag nek ok en gima ber. Manyiso ni chikewa emonego bed ni medo rido motegno ma jok motimo timbe mag rocho kwe kamae kata mag nek kamae onego bed ni kawo gi okang' makata no ka koro ni no yier no rito ni chamo mo macha. Mano gima onego bed ni tama gi sechego mane ko yud thuolo mar kawo oboke mar yango ni no yiere od bura no. Mae gik mano onego bed ni chunge gi sechego. Koro chikwe ma pod tiere gi rode mathoth monego bed ni medo din mondo mi ogeng' yore weche machal kamagie. Nyaka sani jang'ad bura bende ochiwone ni ok nego be kata nodhi e Nyakalondo TV kata mana kamoro amora mar mondo mi odhi olose. Koro mana en mana chik ma bende osechiwne ka bende nonro pod dhi nyime. Kizira adwaro mar mondo mi watiek gazet mar Standard kapok wadonjo Daily Nation. Wach ma bende adwaro ni watiek godo en wach malikore ni nitiere athung'a mar anguro mano swine flu e county ma Nakuru. Koro Department of Health kata migao mochung' ne weche mag thieth mano kaluwore gi nonro ma bende na gitimo Kemre koro wacho ni onge athung'a mar anguro e pachoka. En homa ma kawaida athung'a manyalo yudo ng'ata nikech nyaka gisani wacho ni nyithindo maromo 127 e county ma Nakuru nitiere gi flu mano influenza virus. Ok en athung'a mar anguro mana kaka nosewachi. Nitiere ga yamo moko mabiro ga samoro yudo ka ji mathoth ne gi athung'a. En wach ma bende sani kinjo ka ng'ato fuolo buti tiwa mani koso osechopo wach ma wachre kuro no. To koro Nakuru kuro bende jogo macha weche mag thietho konia ok en mano mar anguro ni kikubed gi luoro ni en moro ma pile no. Koro nyaka obed gi luoro nikech moro be nobiro moteto aka mar corona nokelo luoro malich ahinya. Koro konyiso ni moro be nitie mar anguro nyaka no beda gi luoro. Koro jok ma tayo weche mag thieth koro beda akicha mondo mi gigeng' tuoche machal kamagie. Mana kama nyakwara Ramogi par ni kinyo gazet mar The Standard bende nitiere weche mag tuke weche mag ohala ma bende inyalo somo kanyo. Kopogore gi mano we wadhi ne gazet mar The Daily Nation. Ano ka Daily Nation kawuono chwe en wach mane iye ka hapa ni gin mana weche mag lendo ma bende oket kanyo. Kopogore gi mano it gazet mar Daily Nation oket kanyo gi dhongere ni going for the last of the Mois. Wang'e ni Raymond Moi makoro dong kacha kochungi kar chungo od bura mar Rongai mantiere e county ma Nakuru kama bende yiero e kar od bura makamano nego bed ni timo chieng' tarik 29. Koro kweth mar Kenya Kwanza bende odiochieng' manyoro nonyonore e gwenge mag Rongai kanyo ka gitimo kisera mar ombulu. Gidwaro mar mondo mi jodak makono kik yier Raymond Moi e kom mar Rongai. Par ni owadgi matin mong'ere kaka Gideon Moi bende nothich oko e kom mar senator e county ma Baringo. Mae mano dong kaka sira achiel mane koro teno ot miluongo ni Moi. Ka koro siro moro be nyicho selwar kanyo. Koro en bende koro ina chalo jogo wuok ni dhi go siro no piny mondo onogore piny. Koro pod odong' mandalo matin. Koro ebe kokedo matek koro kendo nyalo dong' koro jogo mana gi ndalo adek ke kwano weekend gi kiny. Jolut ombulu kanya ma koro dhi neno ni mondo mi siro no dong' kochung' mondo ten dala no kata gidhi goye piny. To mano gima koro
jatend piny Kenya moyier kod lange giwuok duto te ni gidhi go siro no piny. Wach ma kama nyakwara Mugejwang kinyeo gazet ma The Daily Nation omie peke iti gazet mar 10 kama bendo odiochieng' manyoro jalup jatend piny Kenya moyier masani mano Rigathi Gachagua notero kisera mar ombulu kanyakla gi jotelo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ka bende gisani gigoyo debe ne jal moro mong'ere kaka Paul Chebor mochung' kod duond bura mar UDA mar mondo mi oyier kaka jaod bura e kar chung' od bura mar Rongai. Piny kanyo bende neno tipo mar Silvanus Osoro kanyakla gi jochung' moko ariyo notero kata mana ng'ur margi e doho maduong' ma pacho ka mano High Court ka bende gidwaro ni kik bed ni Supreme Court nitiere gi teko mar yango jang'ur mochiwo kata mana ng'ur mare ni noyombe e yiero mana gitero odiochieng' manyoro ka bende gikwayo mar mondo mi doho maduong' ma pacho ka othich oko teko ma bende inyalo bed kata mana kimiyo doho mar Supreme mar lando jaloch ahinya e lemo mar ten piny Kenya to weche ma kamagi apano luoro bende ng'ur ma bende osechiwe doho nyaka gisani. Sharon ngeni ne gidhie doho ma Milimani mondo mi koro otam doho mamalo mar mondo mi kik yang jaloch. Ma be wach ma jopiny bosebedo ka penjo ni to doho mamalo bende nya yango jaloch. Ma be apani okinde ose wuoyo wachni kaka Charles Kanjamba nyo wuoyo ko wacho nango ni nyalo chopo kama do nyayango jaloch ma wach mondo mi otiko mano kalore nango ka do wacho mondo mi okwan ombulu go kendo moyud jaloch e yo maler do kanyo ni ratiro mar yango jaloch mano be koro ji penjo to koro kane gidhie do mar mondo mi tam do mamalo to nyisgi niya do mamalo chung' kien en gi gige motimo kien kendo ng'ado paro kien ma do ma piny ok nyal chike. Mana mapiyo piyo Eric Kizito kwa dhi mbele nikech nego bed ni Cleophas donjo gi twak mokwongo e chenro mar piny. Naneno wach moro ma bende luoro mano kambi mar ndeke mar Kenya Airways it gazet mar 8 kambi mar ndeke mar Kenya Airways kinde mosekalo osebedo gi midhiero mopogore kanyaka sani midhiero momako gi en lal mano mar yuto margi mar ohala ka bende e kinde thuolo mar dweche kata mana e kinde thuolo mar dweche 6 ma higani giwacho ni giseyudo lal mar siling bilion 9.86 mano kapok ogolo osuru mano lal makata mana ki ipimo gi kinde thuolo mar dweche 6 mokwongo mar hiko ohala mokadho ne giyudo lal mar siling bilion 3.32 makoro nyiso ni higani giyudo lal mathoth lal maromo siling bilion 6 mano kipimo gi mana giyudo higa mokalo. Sharon kar wach ndege ka en midhiero mosiko ma osebedo ka lal bedega higani donjo higani wuok en man lal mosiko to kai koro giwacho nango ni lal ni obiro nikech mafuta kata mo ne momiyo koro lal makama obiro koro weche gi dwaro mondo jogo mochung' ne uchumi mondo ng'iyane malong'o ni to ere kaka inya konye nikech ma kambi en makelo nego beni ne kelo omenda modhuro ne piny mar Kenya koro ma kata jatend piny mabiro donjo mondo bi ong'iyane ni te ang'o minyalo tim mar mondo mi kambi ni oloso ohala ok noloso lal ng'eni sama timo ohala onego beni timo ohala kigeno ni yudo gimoro malal girego to gin gik mabiro mapore onego beni gibiro ka gipore to onego beni sate en lal sate en lal koro kanyo onego beni loso mondo mi wecho dhi makare. It gazeti mar 11 bende duol mochung' ne doho e pacho ka mano judiciary bende gisani koro oloro doho ma Milimani kuom thuolo mar ndalo 11 chakre tich abich mar jumani wang'ig momiyo ni loro doho makamano doho makamano loro kaluwore gi ng'ur mabende nosechwali mabende nego bende bura chakore juma mabiro. Kanyo koro wenge tete ochimo kuro nikech kanyo ma koro doho mamalo dhi yale bura mano chwale nyime makwedo yiero mar William Ruto kod Rigathi nikech jogo ma bende koro Raila Amolo Odinga ng'ur ni ma bende natayo polling stations mopogore kanyaka gisani moko kuom gilieko ni ngima gi nitiere kinda kuru Gasumbi odioche manyoro na giromo gi Director of Public Prosecutions mano Nurdin Haji ka bende koro na gitero kata mana chiwo luoro magi okang' makama biro kaluwore gi tho mag returning officers ariyo achiel kuom gi bende wang'eyo Daniel Musyoka ma bende ringre mare noyude bungu mantiere
gwenge mag Oloitoktok mantiere kaunti ma Kajiado. Mar ariyo bende Geoffrey Gitobu ni kata mana tho mare bende osekelo penjo mopogore opogore. Geoffrey Gitobu ni en apoya nono e dala ne mantiere Laikipia ka bende en nochung' ne polling station kata mana constituency mar Gishugu. Kanyaka sani bende nantiere moro ma bende wachore ni nokaw kata mana nobedo kidnapped Jafet Dibo ma bende nochung' ne IT wacho ni ne nobedo kidnapped kata kamano hapena ber. Sane koro jogo manche tiyo ne IBC kaka returning officer gi ngene jok ma ok gipogre gi presiding officer mikawo to tiyo seche go to rumo magi gin gitelo ne constituencies mopogore opogore koro sane giluor ne ngimagi nitie kinda kuruga sumbi buogo ngimagi omiyo koro ne giluongo DPP mondo mi ong'i kaka nyalo keto arita margi obed makare. To jogi gin gi tich matek nikech gin ngeni gin manyo gitelo ne constituencies ma forms duto kane presiding officers noseoro gi Kimskit modhi to ne tingo cha kendo tero ne magibene gigo ka jogi no